Chunya ogoni Nyasaye erokamano momiwa ng'wono nyadichiel kendo gokinyi ma kawuono jawinjo kendo janeno mara ni mondo wanwang're e Lolwe TV ka kendo wakel wach maber ma Ruoth oseketo e chunya gokinyi ni mondo akel. Monwang're ka an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket kanyo, kanyo ema Ruoth oketowa. Leonard Omondi onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramonde e gweng' moro Nagoro. Ka in Ramonde School e gweng' mar Agoro piny kanyo, Kanyo ema awuokie, an wuod jaduong' Alfred Omondi Sewe kod mama Wilfrida Atieno Omondi, mago e jonyuolna. Ka ok kamano, to adwa mondo wadhi e wach Nyasaye ma Nyasaye ne keto e chunya okinyi ma kawuono. Ruoth ne ora, kendo kapok adhi e wach Nyasaye, nagombo ni mondo ago erokamano ni jowinjo kendo joneno maga. Kinde mang'eny aneno ka ugo simu mang'eny, uwuoyo koda, kendo abedo encouraged chunya mondo aendelea kod kelo wach Nyasaye ma Ruoth nosemiya mondo akel. Ka ok kamano to yieuru mondo wadhi e wach Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye ne ora mondo awach ne joge ne en kinde mod okonyo ji ajia, en kinde ma e, okonyo ji ajia. Ok odewo ni in ng'ama chal nadi, odewo mana gima lich ka chunyi omako Nyasaye, ka chunyi oluoro Nyasaye, ka chunyi obolore e lwet Nyasaye, en ndalo ma Nyasaye ting'o ji ajia. Ok oting' mana joma joma lich kende, en Nyasaye mating'o ji ajia. Koro kata kodoko ni ng'ato nopiny e ngimane, kata kodoko ni ng'ato neno kama en ok odhi maber, to en kinde ma Nyasaye ting'o ji ajia. Ki Nyasaye nyalo mi ng'wono bibed achiel kuom ji ma dhano nyalo neno ka ok joma lich, to en kinde ma Nyasaye ora mondo awuo gi joge, noikre mar ting'o ng'ato ka ng'ato malo, jogo mochomo wang'gi kuome. Yieuru mondo wadhi kodwa e Muma mar Tich Joote apar. Muma wacho e Tich Joote apar kama, achiel kadhi nyime wacho kama, Ne nitie ng'at moro Kaisaria ma nyinge Kornelio, ne en jatend lweny ne en jatend lweny, jatend oganda lweny miluongo ni oganda Italia. Kendo ne en ng'at modimbore kendo moluoro Nyasaye gi joode duto. Notimo timbe ng'wono mang'eny kokonyo jo-Yahudi modhier kendo kolamo Nyasaye pile. Chieng' moro kar sa ochiko mar odhiambo, nopo ka malaika mar Nyasaye obiro moluonge e fweny ni mi oluonge ni, Kornelio! Ne orango malaika mi openjo koluor ni, En ang'o Ruoth? Malaika nodwoke ni, Lemoni kod timbeni mag ng'wono osechopo malo e nyim Nyasaye kendo Nyasaye osepari. Koro or wach Jopa iluong ng'at moro ma nyinge Simon ma bende iluongo ni Petero. En wendo janyong' piende moro ma nyinge bende Simon ma ode ma ode nie dho nam. Kane malaika mane wuoyo kode osea, noluongo jotich ode ariyo gi askache gi askari moro modimbore mane achiel kuom joma orite. Eka nonyisogi weche duto mi oorogi Jopa. Kinyne kane joote nie e yo chiegni chopo Jopa, Petro noidho e tat ot moro mar tat ot moro sa auchiel mondo olem. Nodenyo kendo ne odwaro chiemo, to kane pod iloso chiemo, ayula wang' notere, mi noneno ka polo oyawore kendo ka gimo, ka gimoro machal gi nanga maduong' iloro piny gi kondene ang'wen. To ei gino ne nitie, gi, ne nitie kit gik moko mangima kaka jamni gi le kod, gi le, gi, gi, gi le kod gik mamol gi winy. Dwol moro no, nowacho niya, Petro, a malo mondo ineg gimoro kuom gigo icham. To Petro nokwer ni, Ngang', Ruoth, nyaka nene pok achamo gima ok ler gima ok ler kata makwero. Nikech story ni bor yieuru mondo achikra adhi 20 wacho kama, emomiyo lor piny idhi kodgi mak iriwo gi kiawa nikech an ema aseori. Kuom mano Petro nolor piny mi owacho ni jo, mo, mowacho ni jogi ni, an e ng'at mudwaro, Ere wach ma un-go ma un-go? Ne gidwoke ni, Jaduong' lweny moro ma nyinge Kornelio ema oorowa. En ng'at makare moluoro Nyasaye ma jo-Yahudi duto ogeno. No, to nonyise mondo oluongi idhi e ode iwinj ane wachni. 30 wacho kama nikech thuolo tin. Kornelio nodwoke niya, Ndalo adek mokadho, ne oyudo alemo e od, e ot kar sa ochiko mar odhiambo, to ne aneno ka ng'at moro rwako lewni mang'ang'ni ochung' e nyima, moluonga ni Kornelio, Nyasaye owinjo le, le, lemoni kendo oneno timbeni mag ng'wono. Koro Or wach Jopa mondo iluong ng'at moro ma nyinge Simon Petro, en wendo e dala janyon piende moro ma nyinge Simon modak dho nam. Mano emomiyo ne aoro joote mana ni mana gi sano kendo agoyoni erokamano ahinya kuom biro. To koro waduto eri wan ka e nyim Nyasaye kwarito wach moro amora ma Ruoth osenyisi mondo iwachi. Eka Petro nochako wuoyo mowacho ni, Koro asefwenyo adiera ni Nyasaye timo ni ji duto mana machalore. Nyasachwa, agoyoni erokamano, amiyo nyingi duong', apako nyingi nikech onge nying man gi teko kod nyalo kod loch mak mana nyingi kende. Okinyi ber isekela mondo arom gi jogi kendo awuo kodgi kuom ng'wono kod hera ma in ema imiya Nyasaye mantie. Omiyo achiwra e lweti ni maka, Roho Maler ti koda kaka mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Erokamano kichako koda kendo itiyo koda abiro goni erokamano kuom weche te e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono, agoni Nyasaye erokamano kuom ng'wono, agoni Nyasaye erokamano kuom hera, agoni erokamano Nyasaye erokamano kuom teko maduong' ma Nyasaye omiwa odiechieng' ma kawuono. Nawacho ni Ruoth ne ora, ne en kinde moting'e malo ji ajia. Mano e wach maduong' ma Ruoth ne miya okinyi ma kawuono mondo akel mondo walalre kodi ka piny oru okinyi ma piny oruyeni. Ang'e ni piny nyalo ru ka in kod weche malit momako chunyi, mak mana ni Nyasaye to oro wachne mondo wachne obed ngima ni joge, wachne oting' joge malo, wachne okel konyruok ni joge. Nyasaye ora mondo awachni ni kaka jawinjo moseketo odiechieng' ma kawuono ne en Nyasaye mating'o ji ajia. Ji ajia gin joma oket kando, ji ajia gin joma piny ochayo, ji ajia gin joma ineno kama gin joma ok ler ahinya. Ji ajia gin joma ineno ka gin joma no piny. Ji ajia gin joma piny neno kama gima ber man kuomgi onge. E piny mwadakie ni, dhano ni kod klas gi monego gibedie. E piny mwadakie ni, dhano ni kod neno ni nitie joma owinjore kod joma ok owinjore. E piny mwadakie ni, ji neno kama jomoko beyo ahinya to jomoko ok beyo ahinya. Nyalo bedo ni nitie joma ka neni to neni kaka ng'ama ok ber. Mak mana Ruoth oora kod wachni mondo awachni ni kata kodoko ni piny ka neni to neni ka ng'ama ok ber ahinya, Nyasaye to ka neni to neni kaka ng'ama onego ting' malo, ng'ama ogeno, nyathine mon mochweyo gi lwete owuon, nyathine ma monego bed ni ting'o malo. Koro weche mag dhano to nitie moluori kendo malit e chunyi ma ji osewacho kuomi, ma ji osewacho e familia ni, ma ji osewacho e ngimani, ma ji osewacho kuom fa, kuom jok miluori. Nitie weche ma ji osewuoye. Mak mana kama ji osewuoyeno, Nyasaye be en gwaja. Wach ma Nyasaye orago no en kindene moting'e ji. Ok oting' joma joma oseting'ore. Oting'o joma ineno kaman piny, joma obolore, joma joma odimbore kuome. Ji ajiago emoting'o malo e kinde machalo kama mondo nyinge monwang' kode duong'. E Muma mwasomo wuoyo kuom uh, Petero ma jatich Nyasaye to kod jal moro miluongo ni Kornelio ma ja-Yahudi. En jal moro mar oganda mar jo-Yahudi to Petro bende oganda mar jo-Kristo maneno kama jo-Yahudi go seche moko ok gin joma uh, owal, ok gin, ok gin joma oting' malo. Koro Muma wuoyo malong'o kawacho ni uh, Petero Kane kinde moro no, ne, ne enie tich Nyasaye, to Muma wacho ni Petero nodhi uh, area moro mane oleme. E kindene mar lemono, noneno ka Nyasaye uh, Nyasaye olorogi, olo, otere, okete, notere uh, i, mondo onen, nonen obedo gi ayula wang' moro, to neno weche moko mobuoge, to kotieko wechego, to yudo ka Nyasaye be osewuoyo kod Kornelio ma jatend lweny. Kornelio ma ne ng'ama ber, Nyasaye osewuoyo kode. Koro kotieko, pok otieko lamo, to onwang'o ka Kornelio oseoro jomoko mondo okelne ripot. Koro no confirm wachno nikech ne chunye ok oyie. ni Kornelio kata jo-Yahudi be gin oganda ma Nyasaye nyalo ting'o malo, be gin oganda ma Nyasaye nyalo paro, be gin oganda ma Nyasaye nyalo wacho nomor kodo, be gin oganda ma Nyasaye kong'iyo to nyalo wacho ni gin oganda makare. Abiro mondo awuo kodi janeno kendo jawinjo mara ni nyalo bedo ni ka intie kama intie jaji kineri tineri ng'ama ok kare, kineri tineri ng'ama ng'ama gima ber madine kuome onge, kineri tineri ng'ama ji ochayo, ng'ama ka ji oneno to gima ber man kuomi onge, mak mana ni mano ripod dhano, mak mana ni mano ripot ma dhano ema oloso, mano ripot ma dhano ema nigo. Nitie ripot ma Nyasaye ema nigo. Mano e wach manade mabiro mondo awuoye kodi okinyi ma kawuononi. Ni Nyasaye en Nyasaye ma ok ng'adnwa bura kaka dhano nyalo ng'adonwa bura. Nyasaye en Nyasaye ma ok nyal dwokowa piny kaka dhano nyalo dwokowa piny. Nyasaye en Nyasaye ma ok nyal chayowa kaka dhano nyalo chayowa. Nyasaye en Nyasaye moikre kinde duto mondo oting'wa malo. Nyalo bedo ni tiyo dhano nyalo chayowa, dhano nyalo nenowa gi yo moro, dhano nyalo ng'ado buchwa kaka dhano. Dhano kong'iyowa to nenowa ka wan jomorem. Adiera nyalo bedo ni warem, mak mana ni Nyasaye to ok odew. Nyasaye koamua ni ting'owa malo, to ng'ama nyalo pinge ting'owa malo onge. Nyasaye ka wuoyo ne en kinde modwa ni oting'wa malo, en kinde modwa ni omakie lwetwa, en kinde modwa ni mondo wane tekone, en kinde modwa ni mondo wane berne, to ng'ama nyalo tame onge. Mano e wach manadi mabirogo odiechieng' ma kawuono, ni dhano nyalo nenowa kaka neno, dhano nyalo nenowa ka joma ni piny, dhano nyalo nenowa kaka ji ajia. Mak mana nabiro mondo awachni ni Nyasaye ok neni. Nyasaye en Nyasaye madwa madwa tudi kod jomoko. En Nyasaye ma kata ka dhano neni ka ng'ama orem to iko jomoko modwa mondo otudigo mondo oteri kama onego ibedie. Koro ma biro chuni jawinjo kendo janeno mondo iwinjie wach moro ma Nyasaye ne keto e chuny okinyini mondo wawuo e yore monyalo ting'i kodo malo. Gik manyalo timore to biro nyiso ni Nyasaye nyalo ting'i malo. Muma owuoyo, muma momulo chunya ma agombo ni be omulie chunyi okinyi ma kawuono. Muma kawuoyo e achiel apar kar achiel to muma wacho wach moro ni ne nitie ng'at moro Kaisaria ma nyinge Kornelio. Ne en jatend oganda lweny miluongo ni oganda Italia. Kama adwa ni mondo iwinj chalo kama. Kendo ne en ng'at modimbore. Gimomiyo Nyasaye anoting' ng'ato malo en ni Nyasaye ka ng'iyi to ng'iyi nitie kaka Nyasaye ng'icho. Gimomiyo Nyasaye noparo Kornelio, gimomiyo Nyasaye nong'iyo Kornelio to ok ong'iye ang'iya, ne nitie gima ne ni kuom Kornelio, ne nitie tim ma ne ni kuom Kornelio. Muma wacho malong'o ni Kornelio ne en ng'ama odimbore. Ne en ng'ama odimbore. Kara Nyasaye ok ng'ich kaka dhano ng'icho. Abiro mondo awach ni jawinjo kendo janeno ni dhano nyalo neni ka ng'ama gima ber man kuomi onge. Lakini kaka Nyasaye ng'iyi kod kaka dhano ng'iyi opogore. Kaka Nyasaye ong'eyi kod kaka dhano ng'iyi opogore. Wach mag dhano kama boterowa onge. Wach mag dhano gima biro miyowa onge. Wach mag dhano qualification mag dhano ging'icho kaka dhano. Mak mana Nyasaye ng'icho mopogore. Muma kawacho ni kata kodoko ni Kornelio ne en ja-Yahudi kamano. Ji moko ka nonenogi to neno kama Nyasachgi ok en Nyasaye. To Muma wacho ni Kornelio no ne en ng'ama odimbore, ne en ng'ama oluoro Nyasaye, ne en ng'ama ochiwre e lwet Nyasaye, ne en ng'ama jaadiera i mbele Nyasaye, ne en ng'ama polo kong'iyo to neno gik motimo Chiwruok ma nochiwore, kaka nokonyo ji, ogandane, kaka nochung' kod ji, kaka nolemo. Owacho ni Nyasaye, no, Muma wacho malong'o niya, ni Nyasaye osewinjo lambi kendo oseneno timni makare. Ma e wach manadi ma agombo mondo wawinjre jawinjo kendo janeno mar odiechieng' ma kawuono. Gimomiyo Nyasaye ka nogo wang'e kuom Kornelio to ok oneno oganda mowuokie, ok oneno kama owuokie, ma mano nyalo timore ni an to nyalo timore ni in. Nyasaye ong'iyo chuny ma Kornelio nigo. Okinde ma kawuono ni nyalo bedo ni in piny, mak mana ni chuny ma in go to en chuny maler, chuny ma in go to en chuny mowinjore. Ng'ama wacho ni kane mawacho ni kane Kornelio Nyasaye ogoyo wang'e kuom Kornelio to oro wach ni Kornelio aseneno timni makare kendo aseneno kindani. Aseneno chiwruok mari. Nitie weche manade mane nyalo miyo Nyasaye lor mondo otimnu Kornelio maber? Kawuono ni joawinjo kendo janeno mara, nitie wach manade ma onego ng'ato olgo? Nitie wach manade ma konego ng'ato ne kama koro dok chien? Kata kodoko ni isetiyo kod mwanduni kikonyo jomoko, to jogo pok ogoyo erokamano. Nyasaye ng'iyo gino. Gino wek timo gik moko nikech e dhano, tim nikech e Nyasaye. Wek timo, wek lamo Nyasaye mondo ji oneni, tim nikech Nyasaye oneni. Mano e wach manade mabiro gokinyi ma kawuono. Nitie gik ma Nyasaye ng'iyo. Kornelio ne nyalo bedo ni en oganda jo-Yahudi, kendo ne nyalo bedo ni en oganda moro ma jokoneno to ok ne Nyasaye kuome, mak mana ni gima notimo nomulo chuny Nyasaye. Muma wacho ni Kornelio Kornelio ne en ng'ama odimbore, moluoro Nyasaye. Ok oluoro Nyasaye en kende, oluoro nyaka gi joode. Ok oluoro Nyasaye mana ne en ema oluoro Nyasaye. Onge nyithinde gi chiege noketo ne ode, Nyasaye nomi luor. Mano gima nyaka ywa Nyasaye. Abiro mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Ni nyalo bedo ni dhano ochayi, nyalo bedo ni dhano oketi kama oketie, dhano bedo ni dhano ka neni to neni ka gima onge gima ber man kuomi. To akelo ni wach ma wacho ni ka ng'ato oluoro Nyasaye, ka ng'ato oting'o Nyasaye malo, ka ng'ato lamo Nyasaye, ka ng'ato neno Nyasaye no kaka geno ne e weche te. Mowacho ni Kornelio ne en jalweny, ne en jatend oganda mar lweny, ne ok en ng'ato ang'ata, ne en ng'ama nigi jotije. Muma wacho ni kata sama nooro wach mondo odhi oomne Petero ma jatich Nyasaye, ok nooro ji ajia, nooro jolweny motelonigi. Mae wach manadi ma agombo mondo iwinjo jawinjo kendo janeno mara. Nyasaye gombo ni mondo in mi jawinjo jawinjona ni Nyasaye gombo ni be mondo oting'ie malo. Nyasaye gombo. Nitie mana weche ma ywayo Nyasaye kuom ng'ato. Nitie weche ma ka Nyasaye ogoyo e wang'e to koro obiro kalo protocol te, obiro kalo chenro te mag dhano, obiro kalo ng'eyo mag dhano. Wach mane Nyasaye kogoyo e wang'e e kuom ngima mar Kornelio to ng'iyo ng'at moro ma chunye oketo ni kata kodoko no jalweny, kata kodoko no jamwand, kata kodoko no jamoko, kata kodoko no jatelo, kata kodoko no ng'ama nade, to gima ng'ani ne timo, ng'ani noketo chunye ilamo Nyasaye. Muma wacho ni Kornelio ne lamo Nyasaye pile. Kornelio ne konyo nyithind Nyasaye pile. Kornelio ne chung gi jog Nyasaye pile. Oganda mar jo-Yahudi nogene nikech ang'o? Nochung' kodgi. Oganda mar jo-Yahudi nogene nikech ang'o? Nomako lwetgi. Oganda mar jo-Yahudi nogene nikech tim makare mane otimo, kony ma nomiyoga ji. En kinde ma Nyasaye dwa manyo jal moro mowacho ni an to kaol ni timo ne dhano maber, an to kaol gi lamo Nyasaye, an to kaol kod hero Nyasaye, an to kaol kod chiwruok e gik Nyasaye, ok aolgo. Chunya miyo nying Nyasaye duong' okinyini kuom jal moro mawacho kama entie. Nofwenyo ni kama tekone nyalo betie en mana kuom Nyasaye kende, kuom dhako moro mool kod weche mag piny, mool kod weche mag dhano, mool kod paro ma dhano parogo, to wacho ni kama tekrena nyalo betie, kama dwa natiye kod tekrena, kama dwa natiye kod pacha gi rieka te, en lamo Nyasaye kod tiyo ne Nyasaye kod chiwruok gik Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Muma mwasomo wacho malong'o niya, ni Kornelio ne en ng'ama odimbore, ne en ng'ama oluoro Nyasaye, ok oluoro aluora, oluoro gi joode. Notimo timbe ng'wono mang'eny kokonyogo jo-Yahudi modhier kendo olamo Nyasaye pile. Mano e wach malich ma nyalo miyo Nyasaye go wang'e kuom ng'ato. Jalno malamo Nyasaye pile, jalno ma kinde duto ok odewo tich motiyo, jalno ma seche te ok odewo nying ma en go, jalno ma seche te ok odewo kaka ji ong'eye, onyalo go chonge piny kamoro amora kolamo Nyasaye, onyalo chung' kod ji, jogo manikale chandruok, onyalo timo tim makare. Muma wacho ni sama malaika notero wach To wach mane malaika owacho, mane en wach man gi teko, ne wacho kama, Lemoni kod timbeni mag ng'wono osechopo malo e nyim Nyasaye kendo Nyasaye osepari. Lemoni kod timbeni mag ng'wono osechopo malo kendo osechopo malo. osechopo malo e nyim Nyasaye kendo Nyasaye osepari. Awinjo biro mondo awach ni jawinjo kendo janeno mara mawinjo odiechieng' ma kawuono ni nyalo bedo ni in piny, nyalo bedo ni ng'ama ong'eyi onge. Wek chandri kod joma idwa ni mondo ong'eyi. Wek chandri kod jo kod kod timo advertisement ni nyingi. Tim mitimo biro miyo Nyasaye go wang'e kuomi. Muma wacho ni kane Nyasaye ooro malaika, to ripot mane malaika oting'o, ripot maber mane miyo Kornelio geno, ripot mane omoro Kornelio ni kara timbe mane otimoga, kara lemo mane olemoga, kara konyo ji mane okonyoga, kara chiwruok mane ochiwrega, ok nodhi kayiem nono. Ma e wach manade mabiro mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono. Ok odewo ni ng'ato wuok kanye, onge ng'ama Nyasaye obagua, ok odewo ni ng'ato onyuol kanye, ok odewo ni in ng'ama ng'at aina gani. Gima Nyasaye ema ng'iyo, ma Nyasaye ko or golo e chik, to ng'ama nyalo geng'e onge. Nyasaye ng'iyo chuny ma ng'ato nigo, Nyasaye ng'iyo chiwruok ma ng'ato chiwrego, Nyasaye ng'iyo ni jal ma malama ni ochiwre kuoma machalo nade. Mano e wach mane Nyasaye ong'iyo moparo kodo Kornelio. Kata in jawinjo mara kawuono, Nyasaye nyalo go wang'e kuomi, bone kaka isechandri, tisechiwri, mone kaka isebedo kuom Nyasaye, mone kaka isebedo kod chuny maber. Ji to oseyanyi, ji to osechayi, ji to osejari, ji osewuoyo kaka ifuwo. Mak mana nabiro mondo awuo kodi, ni kata ka dhano neni kaka ifuwono, Nyasaye to Nyasaye ma biro ting'i malo kendo en ga Nyasaye ma japar ji kong'iyo chuny ng'ato, kong'iyo tim mar ng'ato, kong'iyo lamo miselamo. Muma wacho ni Nyasaye ong'iyo ma lambi osechopo i kom duong' mar Nyasaye, timni mag ng'wono osechopo i kom duong' mar Nyasaye. Abiro mondo awuo kodi janeno kendo ja kendo jawinjo mawuok e ogandana ni Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma jang'wono goyo wang'e kuomwa to owacho ni en kinde moting'e joma oneno kana piny, en kinde moting'e jogo mineno ka gima ber man kuomgi onge, en kinde moting'e jogo mosechiwre nikech tij Nyasaye, en kinde Muma wacho Muma wacho malong'o niya ni gik misetimo, lamo mari kod kod timni mar ng'wono osechopo e kom duong' mar Nyasaye kendo gisebedo kaka rapar. Opari nikech ang'o? Opari gima gimitibedo ka rapar en gima oket kanyo, en gima ng'ato ang'ato kogoyo e wang'e to neno gik ni mag timni mag ng'wono kod lamo mari osebedo kaka rapar. Jawinjo kendo janeno mara, kawuono ng'at ma winjo adwaro mondo Nyasaye mondo okonywa mondo iwinjie wachni. Muma wacho ni par Kornelio ni timne mag ng'wono nosebedo kaka siro mar rapar. En gima ng'ato ka ng'ato neno, en gima ng'ato ka ng'ato nyalo goyo wang'e. Kara Nyasaye gombo mondo one timwa manyalo miyo parwa. Nyasaye gombo mondo one lamo monyalo miyo parwa. Nyasaye gombo mondo one. Mowacho ni konyiso Kornelio ni timbeni mag ng'wono, timbeni mag ng'wono, lamo misegabedo kilamo, chiwruok misegabedo kichiwri osebedo kaka rapar i mbele Nyasaye. En tim ma ka Nyasaye oneno to owinjo ka dumne mamit. En tim ma ka Nyasaye oneno to owinjo ka miyo nyinge duong'. Kata kodoko no ja-Yahudi, ipare, abiro mondo awachni ni nyalo neno kama ji koneni to gima ber man kuomi onge. Endelea gi timo maber. Nyalo neno kama ji koneni to gima ber man kuomi onge. Endelea tu gi lamo Nyasaye. Nyasaye wacho na ni timni makare, timbeni mag ng'wono, timbeni mag chiwruok, timbeni mag lamo biro chopo kare. Ji mang'eny ol kendo weyiyo wacho ni asetimo maber to kane kata mana erokamano weri kod erokamano ma dhano weri kod erokamano ma dhano biro goyoni dhano nyalo goyo erokamano sechegi to kinyne gilokre e toki giwacho weche madumi e toki wik wi Nyasaye ma janeno ne owuon Nyasaye non kod neno mawacho ni Kornelio timbene mag ng'wono nobedo kaka rapar nobedo gimitimo rapar ajaneno kinde moko e thurwa kucha kitimo rapar mar ng'ato to ka ng'ano notho to liende inyalo chwe ka ng'ano notho to liendeno inyalo umie kitamba ka liendeno ok nyal tim rapar ka onge gimoket haleluya Nyasaye oro okinyi ma kawuono mondo awuo kodi ni Nyasaye gombo mondo one owuon timbeni misetimo, timbeni mag ng'uono, timbeni mag hera, timbeni mag chiwruok, timbeni minyalo timo mondo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye ng'iyo timbego. Mondo oting'igo malo. Nyasaye neno timbego mondo omak kod lweti. Nyasaye ng'iyo lamo miselamo. Nyalo bedo ni isechandri milamo gaming'a to pok ineno teko Nyasaye. Nyalo bedo ni isechandri milamo gaming'a to pok ineno ng'wono Nyasaye. Nyalo bedo ni isechandri milamo gaming'a to pok ineno gima Nyasaye otimoni. Mak mana nabiro mondo awachni ni nyalo neni piny kawuono to timbenigo biro bedo kaka rapar. Endelea kod lamo Nyasaye. Dhi adhiya nyime kod ting'o nying Nyasaye malo. Dhi adhiya nyime kod sungo nying Nyasaye. Dhi adhiya nyime kod pako Nyasayeno. Dhi adhiya nyime. Nyasaye biro neno machiegni kapok obudho. Ibo neno ka Nyasaye ting'i malo. En kinde ma Nyasaye ting'e ji ajia. En kinde ma Nyasaye make e lwet ji ajia. En kinde ma Nyasaye pare jomoko mineno kama joma ni piny. En kinde ma Nyasaye tume connection. Nyasaye tudo ji. Muma wacho ni otudo otudo Kornelio kod Petero otudogi. Nyasaye emotudogi. Ka Petro wuok kadhi ka, ka, ka Petro wuok kadhi ka Kornelio to odhi ka Nyasaye oseng'ise ng'ama idhi ting' malo, ng'ama idhi wir kendo, ng'ama ng'ama idhi ting' malo. Petro kochopo kanyo to Petro wacho wach moro, nafwenyo gimoro achiel, afwenyo wach moro momako dhoga, afwenyo wach moro momiyo aum nono, afwenyo wach moro momako dhoga ni kara Nyasaye ni timonu mana ji duto machalore. Mano e wach manade mabirogo ni Nyasaye ok odewo kama oganda miwuokie, Nyasaye kodewo familia miwuokie, Nyasaye kodewo wach manade miwuokie, kaka ji ong'eyi, kaka ji ochayi. Endelea timo maber, endelea lamo Nyasaye, dhi adhiya nyime gi lamo Nyasaye, dhi adhiya nyime kod pako Nyasaye, dhi adhiya nyime gi timo ne ji maber, gi konyo ji, dhi adhiya nyime kod go chonge piny ni Nyasaye, dhi adhiya nyime kod lamo Nyasaye gi chiwri ne Nyasaye. Dhi adhiya nyime kod hero Nyasaye. E kinde biro ma Nyasaye dwa ting'ie malo, en kinde miting'e jogo malo, jogo mosehero Nyasaye. Ginyalo neno ji ajia, ginyalo neno jomocha, ginyalo neno joma onge gima ber man kuomgi, ginyalo neno jogo ma gima dinwe kuomgi maber onge, mak mana ni kinde osechopo ma jogo iting'e malo. Kinde osechopo ma jogo nene ng'wono Nyasaye. Kinde osechopo ma jogo neno teko Nyasaye. Kinde osechopo ma jogo Nyasaye timonu ng'wono kendo. Owacho ni Kornelio, Petro timo neno ni yawa naparo ni jo-Yahudi gi to kendo ok nyal dewo. Naparo ni oganda ni to kendo Nyasaye kohero. Na kara Nyasaye timo ni ji duto machal ma ok odewo ni ng'ato wuok e oganda man, ma ok odewo ni ng'ato en ng'ama chal nadi. Ng'ama iting'o malo, oganda ne kuma iting'e malo. Ng'ama iting'o malo en timne emomiyo iting'e malo, en lambe emomiyo iting'e malo, en chiwruokne emomiyo iting'e malo, en ng'wono ma en go motimo kuom nyithind Nyasaye emiting'e malo, en timbe mag ng'wono emomiyo imako lwete kendo ng'ama iting'o malo. Abiro mondo anyisi jowa winjo kendo janeno ma ok ogandana ni Nyasaye wacho ni oganda duto te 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 onge oganda mohero oganda mak ohero ohero mana ng'ato ma chunye oyawore mondo olame ohero mana ng'ato ma chunye oyawore mondo oting'e malo ohero mana ng'ato machung' kod ji ng'ama timo ne ji maber ng'ama ting'o ji malo ng'ano Nyasaye ohero Mano e wach ma Ruoth ora gokinyi ma kawuono mondo alamie kodi Nyasaye. Jawinjo kendo janeno mara, adwa mondo alam kodi Nyasaye. Adwaro ni mondo alamie kod ng'ato Nyasaye, mondo Nyasaye oting'ie ng'ato malo, mondo Nyasaye otumnie ng'ato connection. Jal moro moyie lamo Nyasaye, jal moro moyie chiwre e lwet Nyasaye, jal moro ma mosewacho e chunye na anto kama chopeni, adwa mondo alok pacha mondo aromie gi Nyasaye, adwa mondo alok pacha mondo ane teko Nyasaye. Kane iwinja adwa ni walam kod Nyasaye. Nyasaye ma jatud ji notudo Kornelio kod Petero ka Petro um nono openjre ni yaye nyaka jo-Yahudi bende inyalo ting'o malo kara in e ja-Yahudi ma piny osejaro in e ja-Yahudi ma piny osejwang'o in e ja-Yahudi ma ji oseneno ka gima ber man kuome onge in e mochopo kinde mari ma Nyasaye dwa noting'ie malo we mondo walam kod Nyasaye maka maka TV ni kama intie gaga chonge piny kama intie kula kula wi kimiyo go Nyasaye duong' mondo walam Nyasaye ma jakedo, Nyasaye ma onge ko ma, ma, ma jating' ji ajia malo, Nyasaye ma ok odewo ni ng'ato owuok kanye, Nyasaye ma ok odewo kama onyuolie, Nyasaye ma ok odewo dewo mana chunyi kod chiwruok mari gi lambi kod chiwruok mari ema Nyasaye nong'iyo. We mondo alamie kodi Nyasaye, Nyasaye mantie ma ok lokre ma ok lo. Chunya opaki, chunya odendi, chunya omiyi nyingi duong' osiepna. En okinyi ma jaber mane iora e Lolwe TV ka mondo awuo kod ogandana mar Luo. Ne en kinde miting'e jogo malo, ok ji ajia, ji modok e chunygi mawacho ni anto kama chopeni adwa manyo Nyasaye. Nyasaye jalno ogo chonge piny, jalno okulo wiye, jalno omako TV mondo otimie tim moro mane itimo ne Kornelio, tim mar apar Nyasaye. Kok ipare ng'ama dipare onge, kok ichung' kode ng'ama dichung' kode onge. Nyalo bedo ni ji osechaye, nyalo bedo ni ji osejare, nyalo bedo ni ji oseneno gima ber man kuome onge. To Nyasaye achiwe e lweti kuom ng'wono kod nyalo mari. Yesu Kristo achiwe e lweti, Roho Maler achiwe e lweti. Timie ng'wono nyadichiel ni jal mokulo wiye piny mondo one tekoni gi nyaloni gi ng'wononi mondo ichung' kode Nyasaye. Jehova goni erokamano. In Nyasaye moko char joge. Erokamano kuom chung' kode. Erokamano kowuok e chonge. Wone badi gi tekoni. Erokamano Nyasaye mantie. Wone nyaloni maduong' mondo nyingi onwang' duong'. Ago erokamano nikech Lolwe TV ka. Iting'e malo nyadichiel kendo. Kambini iting'o malo mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye iting'e malo. Iting'o gik madwarre. Par kaka gisechung' kodwa. Par kaka gisemako lwetwa mondo nyingi oyal. Nyasaye par Lolwe TV, par jotelo jotelo mar TV ni Nyasaye tinge malo, mar gi duto Nyasaye migi kwe ma piny ok nyal miyogi mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech in Nyasaye mating'o joge malo, iting'o Lolwe TV malo, iting'o families wa malo, iting'o kanisewa malo, iting'o pinywa mar Kenya malo, iting'o ogandawa mar Luo malo e kinde machalo kama. We nyingi onwang' duong' kod loch kichung' kodwa e weche duto e ha piny ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chunya gon Nyasaye erokamano ahinya. Wach mane Nyasaye miya ema kelo kuom ng'wono mane omiya ne en kinde moting'owae wan minenowa kaka ji ajia malo. We Nyasaye otomnwa ng'wono kiting'owa malo, wachom wang'wa kwa endelea glame, wachom wang'wa kwa tich reto kuome ka watimo maber mondo nying Nyasaye oduong' duong'. Kok kamano Nyasaye ogwedhu. Mane ikelo wach ne en Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang'ore Nairobi ka Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket. Namba na en 0722 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata namba na mar Airtel en 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Kaw thuolo mondo igona sim mar ariyo agoyonu erokamano. Usebedo kuchung' koda, usebedo ku support a, Nyasaye otumnu ero oting'u malo, Nyasaye ogwedhu. Kok kamano, en kinde miting'owa e malo wan ji ajia. Mano e wach ma Ruoth ne miya, Nyasaye ogwedhu. Waromo tich ariyo mar wik manyien. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya.